Gavana ma Laikipia Joshua Irungu owacho ni piny owacho onego tim mathoth mar neno ni gimayo jonjore bunde magin godo tok chike gwenge mosebedo ka monj ma njore timore kinde ka kinde. Irungu medo lero ni piny owacho nyaka ne ni gikowo jopuonjre duto e skul, ahinya to mago manie ka chung' bura matiati mosebedo kod rochruok mar arita kwe. Ne omedo wacho ni mayo jonjore gik lweny kende ok dhi tieko weche mag njore e kaunti no. Irungu osingo ni sirikal mare biro tiyo kanyakla gi piny owacho mamalo e neno ni gimiyo obila mambalang' bunde kaachiel kod osara kaka yo mar miyo gi mijing'o e chenro mar kelo kwe e kaunti ma Laikipia. Tungeomba ya kwamba kule kwa borders zetu kule tuko na shida, tuwekewe the police camp so that they can be able to continue sustaining the security of our area. Our humble request to the government is as we disarm our people, as we continue enforcing the curfew, it is important that also we go to the root cause of all this, and this is by taking the children in Barigo, in Tiati to schools, so that we ensure that they are not going to get back to these thuggery and with the fighting with violence and even cat rustling.